mwandu mane okwal maromo 80 kama oting'o simbe, kubni mag gas, masinde kod mamoko e gweng' ma Kiganjo. Komanda mar obila mar kaunti matin ma Thika West, Lawrence Mushagi, oyango ni jopiny ne ooro maling'ling' ne obila ma obila omonjo duka mane okane mwandugo kama oting'o simbe maromo 37 kod mwandu mamoko maromo 47. E monjno, obila ne ondhiyo achich makonyogi e nonro mag njore ma osebedo ka ne jodak. Jatend obila no bende osiemo wang' jonjore ni obila ochano mar rakore kodgi e tieko timbe njore. Jopiny mane oma kata mane oma mwandugi koro osechako nono mwandugo mane onwang' kod obila. Kuna duka area ya Kiganjo ilikuwa na store masimu ya wizi. Officers waliweza kufamia pale, na baada ya kufanya search walipata masimu tofauti tofauti. 37 ni aina ya smartphone, 47 ni button zenye ziko hapa, tumedisplay hapa. Kuna mitungi ya gas, kuna mashine ya welding machine na other items zenye ziko hapa. Uchunguzi umeanza na tunaomba members of public wajitokeze ili waweze kutabua ile vitu yao imeibiwa na tusaidie katika uchunguzi yetu. So far kuna mmoja ame identify simu yake. Kwanza mtu anaponyang'anywa simu yake ni muhimu kuripoti, kumika report, sababu hiyo hata hiyo simu inaweza tumika kwa uhalifu mahali ingine, na bila kuripoti utakuwa kwa shida. Yangu naweza sema walichukua fani, walikuja kama tulikuwa tunachukua selfie, then nikachukua wenzangu, akakuja kama amejipanga, akapita na simu kama mwenzangu ameshikilia hivi. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshinda nitaclear madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabiki